Wadhi nyime kama kanisa mar Anglikano omiyo sirikal mapacho ka Jumachiel mar pedho lela chenro ma ibiro tigodo e chopo dwaro mag rawere mag Gen Z, ka giwacho ni gin kaka kanisa gibiro bedo ka ginono kaka sirikal keto e tim dwach rowere kendo gibiro choro lipot e wi okenge ma sirikal oseketo e tim. Gikwayo rawere mondo ohore kendo chung ng'anyo, ka bende gikwedo wacho obila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo kindego mag ng'anyo. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kagiloso kod ute fwambo e kanisa mar All Saints Cathedral, Bishop Ego Kotelnegi kod Archbishop Jackson Ole Sapit opoyo rowere mag Gen Z kuom wuok oko kar romgi ka gikwedo telo marach kod weche mag mibadhi e pachoka. To kata kamano, gikwayo rowere mondo mi sirikal thuolo mar keto e tim dwachgi kendo gichung ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pachoka kuom thuolo malacha. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands. Wamiyo sirikal wik achiel tiende ni kochopo juma manyien wadwaro ni gibi ginyiswa mpango ma gibiro losogo gik moko duto ma roweregi osekwayo mondo losi. Ng'anyo makamago osemiyo rowere mathoth owito ngimagi, ka moko bende odong' kod hinyruok mathoth kaluwore kod kaka obila ne tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo, gino ma bishobego wacho ni kaber to jotend obila magolo chik ne obila mondo neg raia owinjo maki kendo tere doho. Bende wakwayo ni polise duto nyaka ging'e ni mokwongo gin nyithindwa, mokwongo gin owetewa, to gin nyiminewa. Kik gikaw oda mok owinjore ma tijgi en nego ji, tijgi en hinyo jogo mawuotho maonge makosa motimo. Kata obedo ni ne gipuoyo jatend piny William Ruto kuom winjo moko kuom dwaro mag rowere mag Gen Z kendo nochuo koke e paro mar chik mar yiero kod riembe tich jotend migepe, gikwayo jatend piny mondo oyier jotend migepe maonge dewo wang' kendo mabiro tiyo ne jo Kenya maber. Warwako weyo tich mag jo CS mane president oweyogo CS duto mane Kenya ka. To wakwayo ni kata gibe ni joge nogoli e tich te, to jogo mabiro kawo kargi nyaka bed jogo mowinjore, nyaka bed jogo mangimagi ong'e kaka chal, bende nyaka gibed jogo ma represent wang' Kenya mangima. E weche mag kedo gi mibadhi kod duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo ma gin moko kuom weche ma rowere mag Gen Z osebedo ka dhiro mondo otim, bishobego mag Anglican onyiso jatend piny mondo kik yier jatelo moramora ma mibadhi mieno, to mago ma jo mibadhi onego lor agulu maggi mag bengi kendo timnegi nonro matuta. Jogo mosekwalo pes jopiny modhi okano oko, kata jogo mokwalo pes piny mokano ka, wakwayo rais gi sirikal unyis ni gin adiera ginie e yo mar neno ni mibadhi orumo. Nyaka gol chik mondo accounts mag jogi duto te olor mondo owe for investigation. E weche mag somo, bishobego kwayo jatend piny mondo non chenro mar chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany, ka giwacho ni chenro manyien masani tiyo godo koro osemiyo jopuonjre mochando ok nyal dhi mbele kod sombgi e yo makare. We appeal directly to the president to withdraw the current university funding model, which has made higher education inaccessible to many deserving and needy students. We recommend a thorough review of the funding model to ensure it is inclusive and promote equity. Many young people are on the streets because they cannot access education or are unemployed. Negitieko ka gikwayo jo Kenya duto mondo nywak lwedo e neno ni piny Kenya osudo mbele maber, ka dwaro mar jo Kenya duto ahinya to rowere onego non kendo kete tim maonge dewo wang'. To all Kenyans, let us all work together towards a Kenya where justice, integrity, inclusivity reign supreme, and where the aspirations of each Kenyan, especially our youth, are considered, and where all can meaningfully participate in creating the Kenya we want. Kanisa mar Anglican koro kwayo jo Kristo duto mar mondo miyo yanga Jumapil tarik 21 dwe mar 7 higani kaka odiochieng' mar lemo, kwayo ng'uono kaachiel kod tweyo, ka walemo ne piny Kenya mar mondo mi kwe obed pacho kae kaachiel kod telo makare. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Joyce.